Bang' tieko tielo mag tuke mag Wards e piem mar laro kombe Lawi Foundation Super Tournament e kar chung'ur bura mar Nyatike kaunti ma Migori, timbe manyicho ng'ado tiko koro ikore ne tielo mar Nyatike mangima machakore tarik 4 ma en chieng' wuok tich mar juma manyien. Timbe oriedi e groups ma ochakore A nyaka G ka gidhi rakore chakre tarik 4 nyaka tarik 12 ma dwe mar aboro ma ibiro go e final. Jaloch e giko mar tugo dhi yudo mich mar Sh100,000 uniform kod okombe. Namba 2 biro yudo Sh80,000 gi uniform ka namba 3 yudo Sh70,000 gi uniform. Mich mar Sh50,000 gi uniform ibiro mi namba 4 kod namba 5 nyaka namba 8 bende dhi yudo Sh10,000 moro ka moro. Tukego ma osir gi Lawi oko jaoko oywayo timbe Wards duto 7 mag Nyatike. Okay.